understand. Because just at yogi, which mag organization mock max the cardinal one NGOs. Africa come on lawyer on of Africa. Kenya ka, ubed Somali be the guard member state. P mina another belan and give my king you weather forecasting system, machalo mag guard early warning system, machalo mag UN, machalo mag national disaster, and give manongi in the biro. Inyalo para mai di mano discuss last time karat mo biro kan dalam manwechi maguru ni marsabet de kekur. Ni tie system e Kenya ka mangima from the national government getting system. System ni tie from a guard nigo. Africa Union ni gali warning system. Minister ni tie department ba disaster Kenya ka. One gi meteorological department Kenya ka. Ena ochalo samana o wacho ni koth bibiro dalam mo ken nini ma kere mano dugo wacho ni gima kama ok bitimore. Mo ignore science. Kato kapocha to flood to chakore. Samosa biro mokolo chopo kama. Koro sani to koro kunyala konye disaster management ok team sama shadows of work sani. Disaster management and policy chalo plan. Kisungu lungu systemize. Eni gimi ketu ahead of time. Uka plan tu ketu. Wange mabere kala sani ni page. Tiri ngizane ka flood uko mabe. Tinya losia mokumbona bana flood be it kala tuonyoka. Flood bikano. Flood bikama. Duyo ngeyo. Kora yudo ka rito nyaka deka mogi kato jodhi obedo gi shida. Sama jose bedo gi shida koka governor dwaro kony ok bitimore. Now shida ni kanye. Shida nigi miluongo ni police makanaka. Ngato noluongo na chiemo ka wane seminar moro ni mai bottomless pit. Ngiso ni ya governor kata national government onge gi kati pejo kati di mana online te kodi wacho police na do pull police no. Kano na ko report moro. Police makanaka mar disaster chalona. To police man disaster man fracture sali ko wulo so go aya adani make kanyo iko na microphone mari ndi kitabu jalka yamo moro biro ne yamo ma biro ko do wulani obiro mono mi olose kanyo makare to parangi mangi kanyo ngi bi kanyo mono mi angi